no bedo nango ni ting'o family mari mondo bi okonyi koso? Koro, I had 1 week to do this. Koro na angiso admin na mar West Kenya lengo ni Terry Abongo mondo olosna flyer mondo asambaza mtandao. Koro kosa losna flyer to like aketo flyer ne groups mag WhatsApp, to aketo Facebook, aketo WhatsApp, aketo everywhere mondo akwaremo. Okay, mano since I'm O positive. Koro adwaro koro the only people that are going to donate for me blood are all people who are O positive. Kende nango kamano mane ma donjo gi jo sickle cell koso kit rembi? Kit remba. Okay. Yeah, kit remba. Ne chenro ni mar luoko remo en gima itimo dichiel to iyudo fungro koso en gima koro winjo bed ni timo kinde ka kinde? En gima itimo kinde ka kinde after every 3 months. Kichake. Koro ng'amo chako kaka in kech mari mokwongo ni timo mano kanyiero ne dwe mokalo September, koro September, October, idok machielo November koso December? December. Dok machielo December. Koro ikwano tok dweche 3 tichake dhi timo machielo. Samora mora midhi nikech ni wacho ni mondo tim ni mokwongo winjo bed ni sechulo sha kuom higa achiel. Koro midok moko gi chudo koro bedo nade?